chik luwi. Kaudhi nyime kaunti ma Nakuru kaachiel kod kaunti ma Machakos ne oyiero kwan mag joma mine mathoth ka ipimo kod kauntis mamoko e yiero ma higani mane piny Kenya obago chieng' tarik 9 dwe mar 8. Sharon Ng'ao nigi mathoth ewi wachno. Tok yiero mane piny Kenya otimo chieng' tarik 9 mar dweni, duoko medo wuok e kombe mopogore opogore ka chenro mar lendo kod chiwo oboke ne joloch itimo kod apisas mag IBC mochung' ne kweno e counties mopogore opogore. E yiero mawang'ni, joma mine ne wuok oko kar nyalo margi ka duoko ma osewuok nyaka gisani. Kaunti ma Nakuru kaachiel kod kaunti ma Machakos otelo kaluwore gi kwan joma mine ma oseyier e lemo mopogore opogore ka ipimo kod counties mamoko. E kaunti ma Nakuru, Seneta masani Susan Kihika mane ochung' kod otiko mar UDA ne oyier e lemo mar gavana. Makoro okang' makamano biro kete gavana mar adek e kaunti ma Nakuru tok ka obiro chamo muma mar apis. Kihika noloyo kod kwan mar ombulu 440,707 707 ka noloyo gavana masani ma Nakuru Lee Kinyanjui. Lemo mar gavana ma Nakuru e yiero ma higani ne oywayo jochung' 6. E lemo mar seneta e kaunti ma Nakuru, jatatije maduong' e kambi mar Keroche Tabitha Karanja emane oloyo kod kwan ombulu 442,864 764 ka ilwe machiegni e rang'iny mar namba 2 kod Lawrence Karanja mar Jubilee kod kwan mar ombulu 163,625 625. Jaod bura ma Gilgil Martha Wangari, jaod bura ma Naivasha Jen Kihara, kaachiel kod jaod bura ma Njoro Charity Kathambi bende ne oyier ka koro gibiro dhi nyime gi tayo kar chung' od bura magi e tam mar 2. Wangari mane ochung' kod otiko mar duond bura mar UDA ne oyudo ombulu 35,363 ka iluwe machiegni e thuolo mar namba 2 kod Madhenge Nderitu mane ochung' kod otiko mar Jubilee mane oyudo ombulu 19,764. Jen Kihara mane ochung' kod otiko mar UDA e kar chung' od bura ma Naivasha noyudo loch kod kwan ombulu 44,882 ka iluwe machiegni gi John Kihagi mane ochung' kar kende mane oyudo kura 24,891. E kar chung' od bura ma Bahati e kaunti ma Nakuru, Irene Njoki ma bende donjo e weche mag siasa e okang' mokwongo ne oyombo jaod bura masani ma Bahati Kimani Gunjiri. Njoki ma bende nochung' kod duond bura mar Jubilee ne oyudo kwan ombulu 34,308 ka iluwe thuolo mar namba 2 kod Kimani Gunjiri mar UDA mane oyudo ombulu 26,809. E kaunti ma Machakos, Wavinya Ndeti mane ochung' kod otiko mar Wiper ne oyombo jochung' 4 e piem e lemo mar gavana ma higani. Wavinya noloyo jochung' mamoko moriwo seneta machon ma Machakos Johnston Muthama kaachiel kod mane en jatend jotije e kar jot mar jatend piny Kenya Nzioka Waita. I also want to take this opportunity to thank the Machakos girls. Machakos girls, we campaigned together. We showed people how women can work together. Elemo mar seneta e kaunti ma Machakos mane yoyo jochung' 5 higani, seneta masani ma Machakos Agnes Kavindu ma bende ochung' kod otiko mar duond buch Wiper emane oyudo loch bang' kane oyombo jochung' wetege koriwo mane en spika machon e od bura mar kaunti ma Machakos Bernard Mung'ata, jatend duond bura mar People Trust Mutua Katuku, kaachiel kod josiasa mamoko moriwo okil Kamaloka Jacob Mutula kaachiel kod Abanas Ngengele. Kavindu noyier kaka seneta e kaunti ma Machakos e dwe mar 3 mar higa mar 2021 bang' kane seneta ma Machakos mane en Boniface Kabaka ne ong'elo rengo e dwe mar 12 mar higa mar 2020. Sharon Ng'ao, Ramogi TV.